ni ma Nairobi kama bende isefwambo kowuok kuom jopiny makoro le chal ka gimo luar kuomgi le mar medruok nengo mar mauta nyaka gie sani giwacho ang'o. Erokamano ahinya George Bati, mana kaka iwacho wasewuotho e kuonde mopogore boma ma Nairobi kaeri kendo gima duong' moyudo kowuok kuom jopiny en ni thothgi neno ni singo ma sirikal manyien noketo koro kochopo kare ka bende gichako mana gi ywagruok ka gineno ni mwandu kata bech gigo ego mochuno dhi mana nyime kod idho malo. Wasetwa koda jo apiko, wasewuoyo koda weg nyamburko, wasewuoyo koda jogo kama bende riembo nyamburko miluongo ni digital taxi. Ywak en achiel ni bei idho malo kendo koro gineno ni ngima mambele biro bednegi matek miwuoro. Jogo kama riembo nyamburko mag digital taxi ma bende gin taxi ma ikao e yor simu mar ong'we yamo wacho ni kembe go gin kembe mag pinde maoko manyiso ni ok gine pacho kaeri. Medruok mar nego mauta koro nyiso ni onego bed ni medo bei, kata kamano kembe go ok bi medo bei mag jowuoth. Nyiso ni hinyruok biro luar kuom jogo koma riembo nyamburko. Gidwaro mar mondo sirikal odonjie okonygi neno ni kembe ma bende gitiyo negi omedo omenda mag safar kata yore wuoth mar mondo mi gimbe